Ewara mga jonga yore kino machiegni okinyi makauno okinyi majaber cheno maro piny chako sani ka wantiere kodi kachiel mabende akelo nchero nyinga Cleophas Oluo chwatude achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kachiel koda Instagram. Odiochieng' makono warango kendo wago tarubine chal mar piny Kenya, chal mar Kenya. Odiochieng' makono weche mag siasa motimore ka gi kacha biro rado thuolo mondo mi warangi ane okinyi makawuono ni nyaka sani. Pat jonon weche mag siasa gin magi. Okinyi makawuono an gi mone mara an gi yawuoto nagi ma wigi ler ndi wadanono go weche kaka ne gitimore odira mano timore bende juma mokalo kane okwalo thuolo mar twak kuomgi tahinya mag motenore koda chal mar wach okinyi makawuono. Antiere kae kod jonon weche siasa mabende achiel kuom gi en Okil Kamaloka. Wadachako kanyo kod National Dongo arwakindi machiegni e Nyere Mogi TV okinyi makawuono. Erokamano Cleophas. Nyakwara mga jwang National Dongo janon weche siasa dhi bedo kod achiel kachiel kaka machielo dhi bedo kae kod Okil Kamaloka kendo janon weche mag siasa Daktari Maxwell Miao machiegni. Erokamano Cleophas. Koro ka wachako twak okinyi makawuono wantiere gik mathoth ahinya modarango tahinya. Koro gino motenore kod wach mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne olose odiochieng'no manyoro. Gino makoro bende winjo kanyo kowacho ni sirkal idhi pang mana ne jogo bende manosirogi lwedo motelo ne yiero mokalo. Koro sani bende kodino ne jogo ma opogore. Ento oneno nade? Wawinja ne kaka nowache odiochieng' manyoro kaeto ngawinj paro maga jonon weche mag siasa odiochieng' makawuono. Kaeto bende konwa ne weekend ma orumo ni weche mage ma ponono moro chunygi moko bende ma oko moro chunygi to juma manyien ni ang'o magirito neno kata winjo. Wawinja ne kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oloso. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Simulipanda? Simuliamuka mapema? Mukasema mutaki kusikia mambo ya ile system na nini? Muka invest, mukapanda, mukapalilia, mukaweka mbolea, mukamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Najua wengine wananikachifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza. Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile tapatikana wachukue wakwende. Si iko namna hiyo? Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele. Mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa mnapiga laini atibuko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa atibukue pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda na kutoa wewe nyuma napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda na kutoa na kurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee na hiyo kazi ama niwache? Gino ma jalup jatend piny Kenya owacho. Achako di Daktari Maxwell Miao. Pachi mapiyo wiye nyalo bedo mano. En gima buogo chunya ahinya koluwore kaka jalup mar ker owuoyo. Kendo aneno ka pacha matut, aneno ni mano owacho okelo siasa machon. Siasa mano serumo. John Gidhongo luonge ni kizungu moro ni it is our time to eat. Nikoro sani wasenego dhiang'. Wanamnya kukungo yang dhiang' mondi mwapogre lemo. Jok mane obiro chien ka rituru mwacham mwatiki. En siasa marach kabisa. Otemo wacho ni jogo manogo ne Ruto kura mang'eny gi gin jo Central Mount Kenya. Ne makwong pog lemo mar sirikal. Ni jo moko makoro dwa duogo sirikal madwa ongo sirikal gi gin gi rit monde mane gimo temo wacho. En siasa mare ich lach. Tung'eyo malongo ni ich lach no nego kaltako. Taparo maduong' mar ariyo ni nitie ywaruok e Kenya Kwanza. Mane gima duong' maneno kanyo nitie ywaruok moro machal ka gima Rigathi Gachagua ok winjre. Nitie tulo moro chal ka gibuok matin. King'e nitie tulo moro samoro nitie gige moko madwa ni jatelo maduong' otim to chal ka gima
ti nyono tiende matin mane gima aneno from wach magachago wachono to nya bedo no wuok kanyo wuok kuom gi giwegi kanyo to nitie mbaga moko ma pono no wuok oko owuok ingeni Kenya kwanza ni partners to partners kan nitie Musalia Mudavadi nitiere Wetangula to nitiere Gachagua nogo to en kuro ng'iyo ne jomage manigi kura maduong' manogone kura ni jogo ema kuong pidhi mondi jok madugo bang'e gi kaka William Musalia Mudavadi Wetangula gin kuro dugo ng'i weche gi bang'e mane gimotemo en siasa mar ich lach koro chal ka gima ywaruok moro odwar kata ne jogo moko mondo mi tich to jatelo maduong' bodo nyono tiende jatelo maduong' ok tim kaka odwaro mane gima neno kanyo ka en gino ma ilose ma bende penjo ni bende anga biri national dongo to kapok achopo kanyo daktari leno ne ni kar kae wacho ni chenro mopogore Rigathi Gachagua kano oloso koluwore gi lemo mag telo koso jopiny monego bed ni chwalo gi dongruok pogruok nyalo bedo ni nitiere kanye weche mano wacho gi ponono gi ma lemo mag sirkal lemo wacho ni ponono jogo mane okogo negi kura mok dhi yudo koso Rigathi Gachagua wuoye gik mopogore to matut kabisa mowuoye en lemo mar sirkal ingeni siasa ipondo kuom ji ipondo kuom jopiny kiwacho ni ngeni gima watemo ni sirkal una sirkal ko wacho ni shareholders wacho ni jopiny un mano go kura un emonego bed ni ikongo miyo to sirkal ka gima ji ok ong'eyo ni kata king'iyo historia mar Kenya mangima kata higni 100 be ok ong'eyo ni ng'ama nyalo bedo minister ka ng'eny e kit ngima ka ng'eny to kata gin minister safar koro sirkal en tije ok ng'eny sirkal ahinya ma ng'ato nyalo wacho ni un jopiny idhi miute hapana owacho mana ni jowa monego bed ni imiyo lemo achiel ariyo adek kuongo migi mondi emo mineno kodhi kuom jopiny mangiso sechako siasa mar miyo jopiny ilo ni ng'eni nchugo kura to kaka nchugo kura ni be tije be pok omiyo mang'eny ahinya mane gima Gachagua wacho to opondo kuom jopiny opondo tipo ma jopiny lakini gima Gachagua wacho adira chal ka gima nitie joge moko modwani mondo mi lemo to oneno ka jatelo maduong' dhine mos an kamane kaka nene mane manyalo bedo nitiere kar kanyo national dongo in koro ka kori ke winjo kendo kaka ne oloso kata e odira ma koro ero tieko kata kaka winje sani ini nyalo nene yo mane mano ko teno weche go bende mowacho motenore kod pogo lemo mopogore mag sirkal jogo kende manogo mane owacho mano riedo chano line tokgi ikindi mag ombulu ema dhi yudo ber mar sirkal mar Kenya Kwanza Cleophas ka pok adhi maybe gima nyalo wacho ni idea kata gima motivate jalup jatend piny mar Kenya mondo mi watim machal kamano dweche auchiel toka osetim yiero ma ji nose move on ji dhi mbele mokwongo en mar wich kur ng'eni ji ne paro chon kane igo kura kata kane igo campaign to ji ne tag mano koro ker masani Migosi William Ruto kiwacho ni en ng'ama is a matter of double speak en ng'ama wacho kama to otimo opposite kata ng'ama timo opposite to then wacho gima opogore koro no paro ni maybe jalup ne nyalo bedo ni en gi pogruok moro kinde kode lakini o confirm nyoro kaluwore kod gima no wacho ni gina joma toke e tawo achiel gin joma wacho da okitim ka gitimo ne gitie Nyanza just a month ago ne wacho ni ka gin gidatiyo ne jopiny mar Kenya moko ng'i ni yae kabila mane kata ni gone kura kata gigochonegi to ma just 2 weeks or 3 weeks later gi confirm ni wan koro wadamiyo mana joma ne ogono kura kende maybe en gima no wacho lakini nyawacho ni maybe okonego be nyawacho ni en buoth mar dhok lakini to ng'amo ntiere status gene ali kata status mar motelo ne piny mar Kenya jalup ne mariyo minya bedo ker samora mora gino kono bene wuok e dhoge mariyo gini kalore kod kana wache mana kaka Maxwell Sawacho kai daktari kineno kaka maybe kaka wuoyo ngeni kineno jalup jatend piny mar Kenya en ng'ama ong'eni is someone who is aggressive then okay that's smart but ker wuon en ng'ama is aggressive and both smart koro maybe en ng'ama osego ong'eyo kwan mbele work towards 2027 e gimiyo en koro sani maybe okelo ji on board okelo position okelo joma nokogone kura
okelo jok mar people on all walks mondo mi ogo kwan moro ni mondo at least otimne re-election to magi ma maybe ji jalup ndok ne koro maybe nitie jok moko ma list moko mochwalo mar joge mondo mi obed considered mondo mi at least mondo mi opog lemo to kone ka en gimo ikawo nini effort mang'eny mondo mi timne gino koro maybe koro en away ma o insert godo jogi ni an koro nitie kaka adwani mondo un man gona kura mondo mi at least omiu gimoro lakini ok ane ka weche dhi kaka naparo something like that ema ka nyalo lere yan koro en na ywaruok e kanyo then en bende en joma pod wuok they are open gigo siasa pod gidhi mbele gi siasa dhoni west pen sani onego bed ni gisekelo tooth down gitiyo ne ji ofise gi ywaruok manyalo bedo e kind jok mage winjo ka daktari kanyo timo leko ni ponono en gi jogo ma partners mantiere iye kacha ma iye moting'o Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula bende nitiere Rigathi Gachagua bende ero nitiere kar kacha onyalo bedo jok mage nation ka irange korka kori king'iyo sani jalup mano jatend piny mar Kenya en sani en ng'ama entie siasa purely kendo en kwane ma 2027 koro en sani omanyo seek new partners kech ong'e maber niya Central Kenya ok en jok manyalo bank on ka maybe wuon ma Uhuru Kenyatta ema ne ginyalo wito oko sama nodwaro gi most koro Ruto understand ineno ka gimiyo kata sani giringo ka gimanyo those who are in opposition koro apart from joge Mudavadi ma koro otarget sani jo western then sani bide otarget sana jo coast otarget sana jok ma war mong'iew jok ming'iew gi from the opposition mondo mi obi e siasa obi e korgi koro ji ng'eny lemo jodwero ng'eny to letin koro maybe en na ywaruok mondo mi at least mondo mi ng'ato ng'ato moro wang'e lakini dhi chuno ni jomoko inyal mi lemo matin kata jomoko nyalo koso koro mano ema kelo ywak mamiyo koro ng'ato nyalo chako ni an koro wadwani mondo joma ogona kura kende ema mi lemo nie erokamano ahinya Daktari Maxwell Miyawa nitiere gigo ma opogore opogore mabiro kiloso sirikal telo nyaka bi abiya manyien iwacho ni telo kabiro manyien bende nyaka kelo pupni kata tungni moko bende duond buche ponono ma dhi bedo ni ochakore chon ahinya duond bura mar kata riwruok siasa mar Kenya Kwanza mano ka jogo madongo iye kacha gin mano mar UDA dhi bedo ni ochako chon ahinya koso siasa en kamano ing'eyo ni siasa ema miyo jo siasa loso sirikal ka onge siasa to loso sirikal nyalo bedo matek nikech siasa mitiyogo kidwaro jo maluwi jo piny maluwi to jo piny maluwi kiseloso sirikal to gimbe nyaka ipogne gi lemo koro kineno tulo kata tungni mathin mantie Kenya Kwanza ni gima timore ni lemo osedhi ka rumo kiwacho adiera sani lemo modong' en mana CAS to gi ambassadors to magi lemo modong' sani ma sirikal ma Ruto sani nyalo pogo to king'i adiera chalo gima ywaruok moro nitie nikech sani Ruto mana kaka osiepana wacho en jatelo maduong' to be odwaro jolup kuonde mopogore opogore gimung'e malong'o ni Ruto pok odonjo coast Ruto pok osoko tiende ahinya western to kuonde gi ok obi donje ka ok obedo gi jolup joma luwe motegno ji kaka Cleopas Malala giri kama nyaka mi gimoro matin gi bel kidhi Mombasa kujicho Ruto pod odong' gi jok mang'eny ma pod dwaro mondo to ineno Gachagua gino ngimana margi Mount Kenya kani ema ngimana margi ni jowa ma nyaka yudi ni wan gi kura mang'eny to mano e siasa madhigo Kenya Kwanza piny kendo mana machiegni kae inyalo paro kane Uhuru donje tende mar 2018 kokwongo loso cabinet ni mokwongo to jatelo jalup ne Ruto ne okodhi molando nus mar cabinet kende wuon to nokoweyo moko mano nyisi ni nitie ywaruok kineno Gachagua en jasiasa mongirore kineno ko wuoyo kamano nikech gima wacho no ogone president Ker simu ni anto jowa noluwi kendo gigoni kura kuongi miwa lemo wa mondi mano gima noko wachi ne jo piny mondo winji ni jasiasa kineno kodhi ka wuoyo maba wach kamano nyaka ing'e ni nitiere gimoro matedore e yot kae iro ng'eny e yot molo chiemo mano gima nyalo bedo ni timore kar kacha lemo mathoth bende nyalo bedo ni kacha ipogo ma opogore opogore to nyaka sani gin gik mage matimore e iye kacha liet ma kama nyaka rango jongo biro bedo no rumo karang'o wanono weche manotimore e weekend wacho ni obedo moro marabora ahinya bende kama tieko kama thuolo mar lose weche mathoth mantiere kar kae sani wadhi e rombe mag Azimio wadhi e gwenge ma Kisii nyaka gwenge ma Kisii nitie gik mathoth ahinya mosebedo kacha katimore bende ka imulogi wacho ni rombe mag Azimio nosebedo kanyo mago lwenje mag siasa ma Kisii mano nyaka sani bende ka warango nitiere kata mago manya wacho kanyo ni chaos ma bende osebedo kacha kata clashes ma bende ne oneno
kane gintiere kacha e kaunti ma Kisii ka gitero romo margi kod jopiny kendo nitie jopiny bende mane oyudo hinyruok ma opogore opogore. Wadwaro winja ne gima joma ne oyudo hinyruok mopogore opogore gi bende ne oyudo kata gima ne giwacho kotenore kod monj mopogore opogore mane otimore e kaunti no ma Kisii ka Azimio ne obago romo margi mane alap no mag Gusii Stadium. Kamachielo bende gavana ma Kisii Simbarati bende ne oloso tok mano kaito bende ang' warangi ni rombe mamoko mag Azimio midhi bage buore Nairobi kae juma wachako ne dhi bedo e yo machalo nade. Wawinj gene kaka mago notimore e kaunti ma Kisii. Nakonga security ya bodaboda hapa Kisii. Nilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu. Watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana. Wakaanza kutufahamia. Wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanasema wakisema ati hawatambui serikali ya kaunti. Wakatufahamia kwa ofisi yetu wakaumiza pikipiki zaidi ya 8 walikuwa nakatakata na majembe na mapanga walikuwa nayo. Pikipiki siliumia pikipiki 7 walipasua mbaya sana. Mimi pia walinigonga kichwa hapa kutoka nyuma. So niligongwa nikaumizwa, nimeshonwa. Na kwa mgongo pia niligongwa na hizo fimbo zenye walikuwa nazo. Out of the 10, 7 had injuries which were able to be treated and allowed home. 3 were fairly critical and had to be admitted. For the 3, 2 of them have deep cut wounds to the scalp with a mild to moderate brain injury. My brother Kindiki, can you control your officers? Because I'm told they are under instruction to frustrate the running of the county government business so that they are seen to be a disorder. It's unfortunate that people who are breadwinners, they are now sleeping or they are lying in beds in the hospital under the full glare of the police officers who are supposed to keep law and order. Enango matimore county ma Kisii National Dongo achakodi ma en romo mar Azimio mane dhi nyime gima gavana wacho obile tiyogo mondo mi othiro weche mopogore opogore county ma Kisii. Romo mano bakacha ne romo county ma Kisii koso mar Azimio to gidonjore na gi weche mane Kindiki bende oluonge iye kanyo ne otiyo kod obila e chenro mopogore opogore ma kamago. Miwa pachi Cleophas Azimio timo rallies gi to nyaka ne gichaki ok apar kanti gima ne gitimo moro marach manyalo maybe modu ng'ato kethi kata ng'ato magire mondo kata maybe lweny moro wuok. Mifan mai lweny moro wuok nyaka ne gichak rally margi. But kena ng'iyo Kisii, Kisii is one of the counties ma sirikal temo mondo mi take control of in terms of ni governor support gi odonje korgi kata king'iyo mood mar Simbarati. Simbarati is someone who is very sharp kendo ng'eyo maber en ng'ama jakor babaga. But reason Kenya kan tim yiero no the state house kata nitie Twitter post mano post kowacho ni en sani koro obro bago romo mar alam ne county mare sima idhi tim maybe ginene rally mar Azimio. But kineno maybe was mana strategy mare mano tiyo godo mondo at least or scare away joma nyalo beni no or rebel kata maybe the work Azimio doke Kenya Kwanza in that kind of scenario. Koro en ngama smart enough to but still en ngama ntire side mar Azimio. Koro maybe jogi gima beni rally mar Kisii mar Azimio not timore in a very successful way. Mabende jogi nok nyal par ni maybe nyalo timore kamano. To no ka maybe negi par maybe governor nyalo beni onge to then negi par maybe former governor Ngwai nyalo bring some force. The deputy mare bende mago joma no di camp te odhi with mar Kenya Kwanza. To no ka jogi magi kata maybe kane itimo or kind of things are being organized. To know which moko ka pin tika jomoko bedo funded mondo at least okay rally ni obeda ngowa obedi ngikro moro. To king you maybe kan local work or maybe lweny mano de wuok. Mana siasa mo wuok e kind kwethario gi achiel kada winjo ka ngama tuo ok nya dir ngado ngisi ni ango timore kata miye wach moro is false manga matumo wacho pachi kiwuon wacho kata gima jogo no kone ni gi under instruction mar the government mondo at least give first straight kata maybe git maybe early bit maber marat ne rally mar timore mar Azimio king yo wach mar motimore kamano ni Cleophas bana ngisi ni maybe ma serikal mose feel nia ntika ka forces mag opposition ok dhi kaka maybe ne ginyalo paro koro maybe ginyalo timo yorete mondo at least gi cool temperature or maybe force mar jogi piny ko mato gima wacho ni ok par onya ber ni en wach moro pore gi siasa to ngeni Kindiki ngama
nyigo kanyo bi ni polisi gi owuok ji owujo gima jogo wacho gin jomoro koro ngene en ngama jatend polisi koro nya of course gimoro amora mawuok order moro amora owaga malo from the care then the from the CS mochung'ne maybe department moro amora maybe like in this case en mar polisi motel gikindiki koro obvious nyinge nyaka wuok kae but maybe nyalo kono serikal maybe jotend migepe gi siasa jinyago lakini wagoro gi moderation kiwako lweny unless ni azimio sokelo lweny kata Kenya Kwanza sokelo lweny in terms of maybe gino ne gimoro mazimio timo mok morgi ber ka wago siasa marwa kata maybe demo marwa yo moro mokwe kiketh mwandu ng'ato to kendo mene lweny moro kono bene wuok ni ji gore inyore ok en gimoro marach okona mondo ng'ato tho kadhi mbele aya mano en gimoro mabiro kacha kedo gi hinyruok mopogore opogore ano kanyo ka gavana oloso wakili nitiere gigo ma waneno kacha mopogore opogore ka en romo kata mano mar county kata bed mibawo kanyo gi kweth siasa mopogore opogore arito nego bed ni chwalo ne ng'ata mantiere kacha ka wano ka chochni ma kama gintiere manya bedo ni tulo mokwongo mwaneno arerombe mag Azimio ne chakre nyaka sani nyalo bedo ni sirkal nigi lwede wiye kanya dieri kaka Simbarati lieko kosango manyalo bedo ni timore rombe gi duto kanene anaungo lwedo gimiwacho ni samoro sirkal nigi lwete tulo mawuok Kisii. Lakini gima duong' kabisa en ni siasa chakore chaka. To gima miyo siasa ma Kisii koro neno kaka mach omoke kabisa en ni Kisii kuonde go ma Kenya Kwanza temo mayo jo Azimio. Kech kuonde neno kaka kura nogo governor en mar jo Azimio, wabunge mang'eny be mag jo Azimio. To gima duong' matimore sani en ni sirikal osegolo koke kendo giketo mpango motegno kabisa kagidwani mondo gima Azimio gima kizungu luongo traditional votes ka jogo kura mang'eny mag Azimio mawuok Kisii. Koro miyo kineno ka governor wuok kowacho kendo okwedo police. Police en jotich mar sirikal makindiki tiyogo mano to gik ma osetigo kuonde mang'eny. Police osetigo kidwa ni thiro siasa mar chama machielo kata igero siasa mar chama machielo. Kiki kata mana Matiang'i be notime ndalo menchene minister. Koro gima sirikal timo sani ni en ni gidwa ni mondo gikaw Kisii mondo giyud jo wafuasi mang'eny. To ng'ato kaka Simbarati mobung'e ang'e siasa ne kabisa. Simbarati en ja siasa motegno mongirore ma ok apar ko biro yie kodwa ni mondo umaye jolupne. Nena ng'omiyo Kisii ne makore laro kinde ka pono ni sirkal gete Kisii kaka mana kaka wacho nikech ng'ene siasa to gima kiny ng'ato kong'e. Wafuasi mana Ruto yudo Mount Kenya gi samoro ginyalo ng'we samoro ginyalo la. Nikech kineno language mar Gachagua kaka Gachagua wuoyo mang'iso ni dhawo moro nitie matin. To kendo wuoyo gi sunga kendo bayo wach kowacho ni ng'eni wan gi kura mang'eny. Nikech kiwacho adiera Mount Kenya ni kura madhi mana 4 million. Jo Kisii ni kode madhi mana 700,000. Koro dhawo nyaka seche ma Ruto manyo kura nyako chak mana gi kuonde mancho koyude maber. Nikech gima kiny kata jogo Mount Kenya gidhi luwe kata ok dhi luwe mano to kong'eyo. To joma ong'e nyalo luwe manyako mi lemo madongo gin mana jo Kisii gi Western Kenya o Kakamega to gi Coast. Kendo idhi neno kata mana Kisii kende. Koro Kisii en ranyisi matin ma koko chakore. To kata mana Nyanza waka bedo ng'ene kabisa chakore luwo Nyanza waka. Eno ka ji wan bunge madhi mana boro osechako ringo kendo aneno ka giwacho ni gimbe koro gidwa form aput gimoro matin ma gidwa wuothogo ka gipingo Raila. Koro Kisii ni en ranyisi ma koko chakore. Kache ma koka Kidonda chakore matin tidhi nene kuonde moko. Kendo nyalo wacho sani ni idhi neno dhawo dhi wuok kuonde moko kendo governors mang'eny dhi biro koluor. Moko biro ringo dok ungore gi sirikal, moko be biro bedo mana motegno kar Azimio ka. To kuonde monego wang'e en Kakamega, Kisii to gi Coast. Mane kuonde monego wang'e kendo dhi neno ka lokruok mar siasa dhi bedo. Haya, lokruok mag siasa kendo gidhi chalo nade ma ogi mano timore e county ma Kisii. To kata kamano bende ka wadhi nyime wada mana rango ni rombe makoro biro Nairobi karka. Bende gino mane Azimio geto timo girombe oporo ne public baraza gi bende gichopo kata gichomo yo bende gisechopo lek mar gino mane gidwaro kosen mana diro agenda mapile ka pile wano kwa yango William Ruto kaja ten piny Kenya Nation. Cleophas gima Azimio timo kotel gi Raila Amolo Odinga
en mar keto sirikal oteku mar ni ging'e ni jopiny ok omor kata mondo mi at least omigi pressure kik gibed that on comfort zone mondo mi at least jong'e ni gidani mondo ji otinegi kata mar ariyo anyalo lero ni in a way ma jogi build up for 2027 mana ka wacho pile ni siasa osechakore koro ma either way ma ginya tiyo godo mondo mi at least sirikal ni oduok teko mare piny in terms of ng'e jogi tiyo hard mondo mi gikaw jo opposition lakini releve temo ng'e inyalo kawo jotelo lakini jopiny antie godo ma be akele point moro ni maybe ji nyaneno ni maybe ng'e ni siasa of course en true ni en ga always perception ng'ato kona ni maybe jo ODM or maybe ODM MPs ma Nyanza ochiko te wuok odhi Azimio odhi maybe Kenya Kwanza konya jinya parani ma jo Nyanza ka gi ne ringo ng'atgi but the truth en ya kura kara maybe telo donga gi jopiny koro maybe jinya ne ni maybe ji wuok ji wuotho kadhi kocha but apani Azimio gitimo target margi gi achieve target margi maybe romo ma gitimo gimedo build up ma this over time akoro it will be very much difficult more even pin ama maybe the government take sana more they control maybe force ma the person the kilo into them more big tin the pin aya rechari inene na de yo mopogore mago maga Azimio tiyo go makwedo sirkal rombe manyaka sani gisebago makoro jomani giduogo bura Nairobi bose chopo lake margi gino koso poden mana wuoth mabor magi chomogo wuoth pod bor to aparo ni gima gitemo mondo ginwang' en ni sirikal kik nindi nikech king'iyo Kenya Kwanza gi wabunge mang'eny moriwo nyaka gi wabunge mag ng'iyo mag chiwo ne gi asoya makoro giduogo korgi kocha mana mok mekgi nikech kendo ka Jubilee gima timre Jubilee sani gima timre ODM sani ji ringo dok mana kocha to en mana siasa mar itlach koro gima Azimio temo timo en ni kikoro wang' unyerwa ni Azimio sani waonge teko Ruto en president ma powerful nikech Raila ing'eni en ja siasa mong'e siasa matut kendo segoye kumigi mang'eny kidhi e pinje moko ne kaka Israel ng'ato kaka Benjamin Netanyahu en kawuono yombo kinyi yombe kawuono yombo kinyi yombe to boko nindi seche moyombe no ok iweno nindo kata kiyombe kawuono nikech Israel sama sirikal nyalo bedo mana kuom duche adek odhi oko kata mana duche ariyo kata duche auchiel chako duogo kendo en gima Raila temo miyo ng'ato kik wach ni koro kose yombi ma ng'ato bedo president nini sibedo ng'ama duong' ke higni 78 ni koro kinya chung president onge ng'ama wacho president nyalo ng'ato kata chung kata ma higni 90 koro gima Azimio temo timo en ni gitemo keto government e check to nyaka tim mana na kidok kuom jopiny nikech jopiny ok mane gi nguvu koro gitemo kwedo sirikal kwede mar sirikal mondo giwach gik matimore marach e sirikal nengo mag gik chiemo ni malo nengo mag mafuta ni malo to magi gik mane Ruto wacho ni dhi duogo piny kuom bang' ndalo 100 sani wadhi mana almost jiweche madhi mana kata mana ducha boro to gik moko pod med mana medore mang'so jopiny hinyore kabisa koro kidwaro mondo jopiny oluwi idok kuom jopiny tiwacho negi shida magin go ka dipo ni chika koro ikwagi koro to gibiro gocho mana gima Azimio temo timo gimobilize jopiny mondo jopiny kik ring koro wegi dok Kenya Kwanza yo koma sirkal ntiere haya koro moge jwang'in to kama nitiere kanyo rome opogore gi be iluwogi to bende nyaka sani gisechopo gino ma bende isebedo ka idwaro ipenjori kacha ni bang'e to koro gidhi kanye bang' ka gisewacho gigo ma gidwaro e rallies machalo koda kamago nyakoro moge jwang' wadhi okang' machielo warangane ywak makoro duond bura mara Wiper ma bende nitiere ruog siasa mano mar Azimio la Umoja ywak margi en mane giywak kanyo ni sirkal ema koro bende medo mana thiro kata sirkal ema dhiro pogruok mantiere e Azimio karkacha waneno ywaruok mantiere ODM ywaruok mantiere Jubilee poko ywaruok moro amora mantiere Wiper kata kamano winyane kaka ne jatende kata ogai mar Wiper mano Kalonzo Musyoka ne oloso mano kotelo ne odiochieng' ma kawuono kama bende nochiwo ywak mare lo duond bura mare mano mar Wiper. The executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used public institutions and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state.
twak mosebedo ka dhi nyime en ni sirkal mar Kenya Kwanza dwani mondo mi piny Kenya odogi e thuolo mar bedo kod duond bura achiel. Bende mano e lek maporono sirkal ntiere godo e kuonde ma koro Kalonzo Musyoka lieko ni sirkal nigi lwete. Mano e neno ni pogruok omienjo duond bura mar ODM kata duond bura mar Jubilee kata ruok siasa duto mar Azimio Nation. Cleophas, sani kadhi mbele, dhi bedo sana matek mondo mi ji enjoy maybe ng'ato nyalo paro maybe gima dhi bedo maber mbele kujo sirkal odich ok kende kuom sero ji mondo mi at least o support gi, but ging'iyo ji maonge sama ibedo ofis. Koro achiel kuom gima jatend Wiper wacho en mar ni sirkal lwete nitiere e pogruok mar Azimio. En gima very open, maja gima ji neno, ng'ato nyalo neno kata maybe unless no kiwinjo siasa kata be kiwinjo yo mane, lakini en gima very open, ji neno ni ji ng'iewo, ji dhi kocha. Tek sana mondo mi explain ni ang'o mi ji dhi kocha, because ng'ama chalo ka MP oge gimoro amora maduong' nyalo konyo godo sirkal, ma kata maybe jopiny margi apart from bed bunge kacha, kadho chike ma favor jomo gone kura. Koro maybe kendo ng'ato dhi ni kene odhi wach ma development ni program mano gima chal kamano onge. Wiper wuon being ni wanana ni there's a close over gin joma party ma intie Azimio lakini gibedo a bit organized kecho ko winjo ka ng'ur moro nitie sana kod kocha in terms of ni jogi moko da wuok gin party go maybe ka dhi Kenya Kwanza unless ni maybe pogitio mana on hunting gini be nitie ka a process ne gitago gi ODM maybe no gitago gi Jubilee gi ODM maybe the next trap will be ni Wiper, but hapa ni jogi they are very much aware ni serikal tiyo yore temo no at least gi rappel ama maybe gi cripple activities make Azimio ma text sana mono migi digi succeed jo machaka mano being ni Kalonzo pontiere kanyo Kalonzo en sani ngamo ng'e beni why nya wacho ni maybe pontiere stall kanyo en ngamo is very keen mono mi ogino o inherit support mar Decom ma maybe place cards well you can just manage, but gimocho no is very true serikal tiyo gi yore temo no at least okel pogruok e duon mar bura mar Azimio to Azimio is very firm gimang'eyo kipacha under leadership mar Jakom en ng'ama osegotera for higni mang'eny. Koro magi gik moseneno osebedo ko obedo swayed, obedo jail, imiye maybe imaka gini lakini magi gik mabiro tugo mana Azimio kidogo lakini at the end of the day Azimio pod bro dhi mbele gi tich margi kendo sure ni maybe plan magin godo so far anya wacho ni gise succeed. They have done some good effort kendo mana ji neno ji sechako ng'ur ji work ni piny tek kodgi kendo they have managed to successfully incite the people near mondo mi otamre serikal ni sana. Aya, mano kende mparo majete katika Daktari Maxwell Miawa inene yo machalo nade kaka jatend Wiper Kalonzo Musyoka be men okil kama lo kendo senia kanso kaerange ka olose weche machalo kamagi men bende ong'eyo gigo manchik wacho kendo gigo manyalo bedo losen gigo ma en gi lony moseneno kata igni mokalo ka oloso kanyo ni sirkal dwa pogo ma ok en thuolo mokwongo ponono waneno ka duogo mag timbe moko mane timo sirkal mokadho machon duogo koso nyanena adier duogo ywak mar Kalonzo kochiwo ywakne ni sirikal temo pogo riwruok maduong' mar Azimio temo pogo gi siasa mar anyiewo ng'ato inyalo nyiewi inyalo kelika to mana kiwacho mana siasa moro machon mar KANU ng'ini Kenya ne wan nodhier kuom higni mang'eny ma kani luwo sirikal inyalo wacho ni maendeleo biro e pinyu mano siasa machien morem ka an kanene nikech sirikal seche moyier sirikal onego bed ni tiyo ne jopiny duto ok onego bed ni development biro e pinyu to mana koluwo sirikal. Mano en paro morem nikech kata ka ng'iyo adiera hie kok wariambo ibiro yudo ni kata mana kuonde ma president ahego development ma ji dhi manyo e sirikal ndi yudo ni kuonde go be development no onge. President Moi nobedo president kuom higni 24 jodhura kudhi Baringo muneno gi wang'u emomiyo siasa moko mag mifwadhe gi jodhura don mondo rowere go kabisa jok ming'iewogi manyiso mago joma onge political stand. Tij mbunge en mar chung' ne jopiny miluongo ni representation, loso chik miluongo ni legislation, to kod ng'iyo kaka sirikal tiyo miluongo ni oversight. Onge development kuom tijego constitutionally speaking king'iyo katiba gima katiba wacho kuom tije adek go onge de gimiluongo ni development kanyo. Emomiyo jothurwa gima Kalonzo temo wacho en ni
wasebedo jomodhier kuom gigi mang'eny to gi siasa mag mifwadhi mag kwecho manono mema koro Ruto bodonyogo kae ni koro ni kokuluwa to development onge development mane maonge to dong gin jogo ma bende nigi agucho omenda cha mar CDF onego bende gitiyo godo kota pono kotin to koromo ka gidhi manyo ka sirkal gikosang'o Cleophas jothurwa wasebedo joma wan cheap siasa mikweche kweche ni kik wabed joma kweche nikech sani wan gi pesa mar county government 10 billion makuom higni mang'eny mane Moi nitie sirikal go ne onge pesa go ne dhi kapisi to ng'eny gi bende lala wan gi CDF 100 million higa ka higa ang'o michak iduogo omo sirikal tiji en ng'iyo kaka sirikal tiyo maka development ok obiro ka ndara onge to wachni sirikal noyiero ang'o mi ndara onge pinywa ineno ng'ato kaka Gideon Ochanda koro kowuok odhi ka Ruto en development mane ma sirikal dhi kelo ma to en onge go koro miyo wan wawacho ni siasa sirikal to biro temo ndi nikech Ruto begoma na siasa ne Kenya kwanza begoma na siasa ne kaka jo siasa ingine nitie siasa to nitie sirikal to mondo bi los sirikal mana kana wacho cha nyaka kongi bed gi jo piny maluwi kech ma en first past the post system ngamo kungo ngama ne gi jo ofosi mang'eny go ema nyalo loso sirikal to kik walos uru sirikal ni sirikal wadonji ure sirikal kata walos sirikal ni nyaka ang' miwa gimoro ni carrot and stick mano siasa mano serumo chon kabisa to pesa go be wan gi pesa wa manyalo timo gigi wa wuon county government nyalo kunyo pi kata mana Lang'ata kae county government nyalo kunyo pi county government nyalo loso ne ji sewerage system pesa nitie Nairobi en ang'o ma ng'ato chako doko mo ir sirikal onego ng'i sirikal ni choche onge Kibera dhi kuny cho to ok ni udhi umoso ng'ato State House ni koro mago siasa mag mifwadhi ma jotugo nego were go siasa mano sekalo haya mano paro mantie kanyo mar okil Kamaloka daktari Maxwell Miao manigo de studio kinyi makawuono wata man rango ni nyaka sani gigi to gidhi nade yani poro nitie gino ma National da medo e wi twak madhi nyime sani to bende kisomo gazeto kinyi makawuono kel kod Joyce Duor nitie gino ma poro no bende oler kendo kayo wache kacha angi kodwa ni tinene yo machalo nade magi maga jod bura mopogore mago mano wuok kendo nodhi orango ubedo gi romo kod jatend piny Kenya koro nitie riwruok moro magi de biro godo Liberation Group kinde magi dire karkacha ochomo kama chalo na magi bende biro kaluwore gi pogruok ma sirkal dwaro e Azimio kosene nani ka tieko kuom yanga winy pacha wakili kata ngodhi twak machielo motieko godo Cleophas in fact aneno no so kini sama nisomo gene siasa but aka thuolo na by the way in fact I just laughed inside maybe okinya nini lakini en gima is laughable kenya wacha ni maybe illiberate who do you want to liberate one was a bit ka we been in the government was a bit kwa survive in a position for a very long time to jamaa wacha ni jiyo sabirika biro ni wada liberate jo Nyanza wada liberate Kenya maendeleo magi ya people magi jomitiyo godo mondo at least of form anti Raila in short in fact kika de abor kata magi jomitiyo godo because ineno kata maybe one day we are in a very close link gi jo Kenya kwanza gijo gani hani ngini kaka one sani en wase deal gi dynasty mar joka Kenyatta sani wantie gi dynasty mar joka Moi ben wase kero piny modong sana moda dijo godo mo neni rumo te en mar dynasty mar joka Jaramogi ma aparni yani maybe Raila Odinga pod ngama timo tijne moko aparo maybe gimo timo en gimo mor marach en mane okelo government on check ma bende ji mang'eny mor godo sana koro joma wuko komo kawacho ni gidwani mondo at least gi liberate one no okoda joma liberate wang'e maber ni kara mi bada tiyo gi just one example Cleophas mi adaka chiel kende MP ma Lang'ata last time kano piny ni ng'ome ni dhi kucho to wacho maber be far kano beda live Ramogi TV kae ko wacho ni en odhi kucho kien wach mar ni nogono sime wach mar development mar housing project mar Lang'ata housing project man obedo launch gi era mokadho mar Uhuru Kenyatta no to be in place buse bedo budgeted for en gima ongi gima no de timo kaza karamatin maybe en gima no nya de timo en ikoni ani man some people jo rak mondo mi some kickback mago in only that but ongi gimora maybe mano otere kur mo pore mano kineno kata maybe gina chiel kum koro joma in fact en jalob joma they liberate maybe these people call you want to liberate Nyanza en jalob jatelo mochune force no but nze bere mago joma di wunda banga lakini banga to nge the real truth about
pachgi koro magi joma are out there mondo at least oti gima konyo gino wuon manyalo konyo jopiny ni maybe kopo ni yiero biro joma chal kamagie don't even listen to them in fact kimi kara mana iti mondo mi gikwai kukura kendo maybe gidani mondo gikonyi nango onge kara matin ero kama na shoto Odongo daktari nene wach mari mogik ewi pogruok makoro sirkal lieko kanyo sirkal bene koro kelo pogruok Azimio king'iyo of course sirkal to nigi lwedo e pogruok mar Azimio king'iyo liberation group ni sirkal nigi lwedo ng'uti waneno ka gidhi state house magiromo gi jatelo maduong' to seche moko mano nyalo bedo gima ber ing'eni paro mopogore be konyo piny gimomiyo Kenya ka wan mbele kendo wan mbele kabisa kitimo compare gi pinje moko kata ki compare gi Uganda wan gi economy maduong' siasa mabose endelea kendo maber kabisa kendo siasa wani mbele manyiso ni paro mopogore divergence of opinion biseche moko konyo ga siasa kadi poni wan gi group moro madwa chuogore ni gidwa bedo gima gidwa liberate Nyanza to gidhi mbele ging'ia mbele gi liberation gino nikech difference of opinion biseche moko be to jopiny mabiro amua ing'eni kiwa amua kata ni giloso party ni chon bende nitiere kata manorengo gi bende notemo gik ma jogi temo ne orengo kitui gi ne nyang nyong gi bende ni group ne before to nwanene be kuma ne gitim be gi in fact ne gin gi miluongo ni liberation koro miyo wan ka ng'ato onyiedhore oko ni en koro odwa pingo chama moro ma kata kopingo Azimio kata kopingo ODM kata kopingo Wiper to gidhi mbele divergence opinion be ber jopiny ema biro amua nikech seche moko kawan obro bedo ni wan obeda ni wan e chama chiel to ok wadwar tiyo gi sirkal matiyo seche moko be biro hinyowa nikech kata king'iyo malong'o king'iyo Western Kenya at least kweth matin ni e sirkal Bungoma be ni e sirkal to wan gi ni seche moko wachung'o owacho ni nyaka walu sirkal kwa kwecho wacho ni seche moko kik wabedu abeda se akwede igni duto seche moko nyaka waungre mana matin nyaka wadok mana chien matin wanyalo tiyo gi sirkal nyalo konyo jopiny kata gige wanyalo bedo ni wadwaro to ok wawacho ni koro nyaka nyiew jowa kata wadhi kucho mana ka joma wan waluwo mana ji karombe hapana seche mwadhi kucho udhi kaja ka un gi stakeholding omiyo group mar liberators ni ka ginyalo chuogo group gi no magiloso organization moro motegno maginyalo bedo gi duol kanta aungo gi lwedo nikech divergence of opinion osekonyo Kenya kendo Kenya siasa ma Kenya ni mbele molo pinje tema Afrika ka aya nyakora moge joangi do korka kori ode kendo iluwe yo machalo nadi wacha sani bedo gi paro mopogore bende en gino moro maber waneno tiek twak okinyi makauno gi kanyo kata kamano asoma ne ote achiel ariyo adek moko mantie kacha mowuok e Facebook wa Magra Mogi TV ne gindo giwacho nade kotenore kod twak ma obedo godo okinyi makauno Joash Dianga wacho kanyo ni Gachagua wacho adier kata jo Azimio ema ne oyudo loch joge dine okuo wacho ni okuong nokuongo mithuolo mokuongo wacho ni onge gima Gachagua wacho marach kanyo kata chiel mano wacho mantiere kar kanyo Evans Rashid wacho ni gik ma MPs dhi omo State House Raila noneno chon mokelo devolved government makoro we don't have to beg for development wacho ni our people should style up most national Odongo ote ntiere kar kanyo mathoth mantiere kar ka kata kamano wacho ni wadhi mana nyime ni maronge ni sani kosekalo dakika 50 tok sa achiel mar okinyi ema watieko godo twak okinyi makano Clifford Benie cheno wacho ni luo cheno achiel kachiel Shape na 10 wacho ni kawuok nyaka cha koguta okilo jenda nyocha wamiyo ombulu nyocha wamiyo kura gi chuny achiel to sani biro chalo ne mana kadhi e polo gi ndiga ero owache kar kanyo Victoria Ambudo ero kamano ni chenro Obar George antiere chenro kena antiere mafine yeno mondo mi walunge gi kanya kwara moge jwang sao sekaleka prabich gabich tok sa chiel mar okinyi agonero kamano daktari Maxwell Miyawa kachal koda Kanashon Odongo okinyi makawuono nyakwara moge jwang nyinga Cleophas Oluoch oriti masani nyasaye oriti chenro mabiro Victor Tieno maka juma antiere kar ka mano chenro mar kaka wanene koro kikidhi mabor men neno Ramogi TV